Erokamano mama intire nyakona mogojonga rwakie chendo ni mara Migago ni chiengni ma kawuono ka broklo ni weche ma wayudo mesowa mag weche manyien. Mokwongo magi e weche momiyo pek. Kwano lala bang' mach wang'o bath chiro gi komba kugwen ma kawuono. Jatend piny William Ruto okonero were ni nyaka ginyis kido makare kinde magitiyo kod ratiro ma katiba omiyogi. Every pregnancy must be attended to in a hospital. Jagoro e Migago mar thieth Laktar Ouma Oluga ojiwo jochiw thieth mondo okony e duoko piny thoe mine e kinde ma giyudo nyodo. Machiegni nyakona mogojonga nyalo tudri kodwa e namba mar 2 x marwa @TVKE @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jagoro mar thieth Laktar Ouma Oluga ojiwo jochiw thieth mondo odin fuok makelo tho mag mine mayach e imbo mar Kenya kod Nyanza koloso e limbe mare e osiptal ma Madianya. Oluga omero jiwo jochiw thieth mondo ong'i jotuo kendo oket lipode makare mag jotuo duto, ahinya to mine mobiro konyore. Oluga oyango ni kwan mar mine mayach malimo ute thieth kata klinik odok piny kendo nyalo medo midhiero. Koni counties ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori e motelo kod kwan mang'eny mar mine ma wito ngimagi kanyuol. We have said that every pregnancy must be attended to in a hospital. Yes. So this hospital starts with the clinic. We only have 58% of our women going for 4 clinics. So we are getting a lot of problems when they come for delivery. This region of ours, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, and Nyamira, have one of the highest maternal mortality rates. So we want every woman, every newborn, everywhere to be attended to. It starts with a clinic. That clinic is called antenatal clinic. Let's work together. CHPs, community leaders, church leaders. Let's work together. We support every pregnant woman must be treated like a queen at home and in the home. Today we are very happy to host our PS. The PS has come once more with goods for this facility. He's giving us today specialized beds, maternity beds, which can also be used in theater. They are ultra modern and they will help us a great deal in ensuring appropriate and quality maternal care. Jodak ma Mathare manoyudo masira e lweto bila e kinde ng'anyo dwaro ni sirikal ochak kod thiro timbe makoch mag obila motelne chulo jo Kenya manoyudo hinyruok. Giwacho ni e kinde magikone timo para mar tho rawere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024-2025 pod giyudo bwok kowuok kuom obila kendo seyo omenda moket tenge ne chudo makamago magawacho ni tin kendo ok nyal kelo lokruok ne jogo mane wito fuoni mag dendgi. Around saa 10 nilikuwa natoka shule. I'm a student na pursue electrical engineering. Yeah. Nilipoumia ilikuwa around 5 hivi, saa 11. Tiaga iliweza kurushwa, mwenye alikuwa mbele yangu alipigwa risasi 3 za tumbo. Then ile harakati ya kwenda kuinama ndio tiaga zilirushwa. Ndio ilikuwa karibu nipate kichwa, nikapancha na mkono. Then hapo ndio ilinipasua hii mkono ndio ninaona. Ilikuwa hivi. Nikaweza kupelekwa Mama Lucy. Kufika Mama Lucy walinikataa. Nikatoka hapo nikaenda KNH walinipokea.
KNH nilikaa almost 3 weeks, then nikadischargiwa. Hapo ndo masomo yangu iliweza kukatika kidogo. Then hii mwaka yenye tuko ndo niliweza kurudia studies zangu. Sasa hata mambo tuseme, yani si ati naenda shule kulala huko, naenda nikirudi kwa nyumba ni kuwaso kidogo mapato yenye napata naweza nunua hii na hii yenye sina. Sasa yenye nazaambia serikali ifanye ni iweze kutusaidia tuweze kurudi venye tulikuwa. Sasa hata ukiona mkono yangu ikiwa hivi unaweza niona ikiwa hivi, lakini siwezi fanya kazi, siwezi fua. Manguo zangu napeana fuliwa. Hiyo ni manguo mwenye napitia. Sasa tuseme kama niko shule wakati tunafanya mapraki hivi lazima nivae gloves. Sina mengi ya kusema. Siwezi fua. Yumi. Matibabu kwanza nilisimamisha juu pesa nayo kupatikana ni ngumu. Lakini pesa ikipatikana naweza rudi ya mambo na therapy. Nilikuwa nimeambiwa yenye nilirudi kwa KNH waliniambia tena watapasua tena. Itaweza kupasuliwa tena, hii kidole moja irudi pande moja ikae kama hiyo uweze naweza stretch. Sasa siwezi stretch mkono. Nikistretch hayumi. Iko tu hivyo. Iko tu hivyo. Lakini kufua nguo haiwezi fua. Nilisikia hiyo mambo na compensation, nilisikia nikajipeleka kwa hizo ofisi za KNHR huko Lenana Road. Huko ndo nilipeleka documents zangu, nikaenda kwa IPOA wakanishughulikia, wakaniambia nikae kama wiki 2 watanipigia simu. Nikakaa wakanipigia simu wakaniuliza kama mimi ndo naitwa hivi na hivi fulani, nikawaambia wakaniambia mambo yangu bado anashughulikia, wataweza kunipigia simu tena. Kutoka hapo sijipigiwa simu tena. Hapo ndo walinyamazia kabisa. Jatend piny Kenya William Ruto Rosiam ne rowere machano bago ng'anyo mar rapar mar kweth mar Gen Z mane wito ngimagi higni 2 ma okalo e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Kokoni ng'anyono owinjo beda mana maluwore kod chike ma pacho ka. Ruto mane twake kinde nyasi ma bag kod kweth mar St. John's Ambulance kar jot mar jatend piny okoni kata bedni rowere ni kod ratiro mar bago ng'anyo giduto owinjo kik gitim maundu mora mora mabiro rocho chike ma pacho ka. E kinde nyasi no Ruto chiwo lowo kod omenda maromo 500,000 ne kweth mar St. John's Ambulance kaka mich kuom tiyo ne oganda jo Kenya. Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, freedom to become all that you can be. But freedom and responsibility are inseparable. You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Sometimes the person who pays that bill is you. Sometimes it is someone entirely innocent. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm. Be that generation. Be the generation that understands that every action matters, every choice counts, and every choice carries consequences. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli okwedo ng'anyo ma ochan tarik 25 dwe ni mar rapar ng'anyo mar Gen Z ma higa 2024. Atwoli
Ojojo Kenya mondo obed kod kwe ka okwayo Inspector General Douglas Kanja mondo okaw ndamu mar chik ne joma chano ng'anyo ka okoni ng'at mani kod paro ma opogore wi paro mar chik omenda ma higa 2026 mondo obi oti kod ombulu e kinde yiero maduong' mabiro e rieyo weche. Opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill or finance bill to run the business of the government? Jagoro ebad Migago mar fwambo kod tudruok Stephen Isaboke owacho ni riwruok mar sirikal kod kembe mag ji giwegi kelo dongruok mar uchumi kod gedo mag sikunde e kor gwenge ka koro wacho ni dongruok machal kama ka ochwale kor gwenge to kelo dongruok ma opogore kolose nyasi mar chako gedo mar sikund primary ma Bogesaka DOK e kar chumod bura ma Nyamache kaunti ma Kisii, gedo ma itayo kod kambi mar Safaricom kod M-Pesa Foundation, gedo madhi muonyo $62 Isaboke owacho ni sirikal pod biro medo tiyo kod kembe makamago mondo omed bero skunde kendo mi nyithindo lwasi makare mar chopo lek magi mag somo. Picha matumbuizo alafu mengine yatafuata. We're grateful to Safaricom for actually honoring our request to come and actually reconstruct the school. As you heard, Safaricom has put in 62 million shillings to actually totally rebuild the school. It's a makeover, it's a totally new school. They're scrubbing the old school. As you saw, it's actually in bad shape. It's run down obviously because it's an old school, to actually then build a totally new school. And not just new, but they're also ensuring that they're equipping it with ECD facilities in compliance with the now CPC curriculum. We are here at Bogesaka Primary and JSS so that we are able to carry out the mandate of that initiative. And so through Citizens of the Future, the foundation has put 62 million Kenya shillings into the improvement of the school infrastructure. And just as PS has said, this money is going towards the overhaul of the entire school. That means we are going to do all the classrooms. We are going to do a new administration block. We are going to do a digital ICT, a modern ICT, fully equipped with computers. Duond bura mar DCP orwako josiasa mamoko mawuok e duond bura mar Jubilee County ma Laikipia ma otelo ne yiero ma dundo ma Ol Kalau. Josiasa go orwako kod jatend Migago mar County ma Laikipia Wahome Koinange kaachiel kod jagoro machon mar DCP Hezron Obaga ma opakogi kendo kao thuolo mar rwako jotelo mamoko kod jopiny manyalo gombo bedo jokanyo mar duond bura no. DCP geto miyo duond bura mar UDA ng'wech yiero no mabiro. Gavana wakati ule, na yeye hakusikia ni kama alikuwa na ile ambaye tulifanya. Kuna watoto walienda kuomba choo. Mimi ninaona kwa hii team ambayo imekuja kutujoin kwa siku ya leo, kama kulikuwa na bashishi kidogo ambayo ilikuwa imebaki, sasa hiyo bashishi tumeijaza. Na sasa tunaenda barabara moja, na nataka kuambia ndugu zangu na dada zangu ambayo wametoka pande ile ingine, karibuni nyumbani. Kujeni, tushikane mikono, tutembee pamoja na hakutakuwa na mgawanyiko wa aina yoyote. Kiti ya kwanza tunaenda kuchukua ni ya Ol Kalou tarehe 16 mwezi wa Julai, na tumechipanga kabisa. Hata wakijaribu tunasikia kuna voter bribery, buying of IDs, but we are ready for them. Kitu ya maana ni wananchi wataamua. Akawa yue mara mokuongo nyakono mojong ado somo otiare okende Ray Wood genga kadem wachoni Ramogi TV ler kendo
Agoyo mana mos ne jo ohala mane yudo lal kaluwore gi midhiero mar mach ma otimore gi komba Kenya ma kawuono. En wach malich ahinya. James Opondo ma Dickens Ochieng mar Ndhiwa, wach mach mawang'o gi kombano e sirikal one gino ma ginyalo timo mondo res jo ohala. Agoyo ni kidhi mabor nikech pod wan gi weche mathoth. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie jo siasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae. Chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Dear Dad, on Father's Day today, I know you're not around to see this message, but from wherever you are, I know you can see me. I want to celebrate you on this Father's Day. For the work you did, for the guidance and the upbringing you gave me, for the lessons that you taught me, to be the person I am today. You've made me to be the man you really wanted me to be. Being a dad shows me what you went through. Everything you taught me, I'll always ensure that I've taught my children. Happy Father's Day, Dad. Happy Father's Day. Happy Father's Day in heaven. Happy Father's Day in heaven. Happy Father's Day. Thank you, Dad. Happy Father's Day to all the dads out there. Happy Father's Day from Royal Media Services. Machiegni kendo nya kwaramogi. Kawadhi nyime ni jadwon bura mar Wiper koro kwayo jatendgi Kalonzo Musyoka mondo orit bedrock motel ne yiero jochung' margi duond burano yiero mahiga manyien koloso Mavoko. Ndaisi Kipanga ma en jatend ndikruok e duond burano owacho ni gige to ndikora were mathoth ni mar gin ema gin kod duol mathoth e kwan mar jogo siasa ka gigeto rawere ma kwan gi dirom milion 1 kwan ni gikoni dhi medo ombulu ne Kalonzo Musyoka. Participating in some of these initiatives gives them confidence. It boosts their confidence in that they feel like they have a say in the direction that the party is taking. So this is a good move, and we are all hoping for a free and fair nomination exercise, so that then the people will have chosen, the nominees that will have been chosen by the people, can now take part in the actual election. When elections were held, Kalonzo has been promised a lot of things. He's been called to come in and work with the government. He's been called to come to be the speaker. He's been promised all goodies. But because of the interest he has for this country, he has declined all this. So I want to ask Kenyans to, for sure, for once, support Kalonzo and see what is this good dream he has for the country. Seche ma piny ngima hingo dwe mar deo ngima pach joma chuo kata Men's Mental Awareness Month, joma chuo ijiwo mondo obed jogo manyalo manyo kony mapiyo e kinde ma gin kod dang'ni mar paro ka ling' gi wach ka onge mar pesa, pek mar ngima kod koso chopo dwaro
Ngima moko kuom gigo makoro iwacho ni miyo joma chuo bedo gi dang'ni mar paro. Joyce Oduor gi ler mathoth. E kar romo mar KICC bure Nairobi, joma chuo mawuok e gwenge mopogore opogore ochokore e bwo riwruok mar wanaume tubonge mar dhialo dwe mar deo ngima pach joma chuo kata Men Mental Awareness Month mathothne ihingo dwe mar 6 higa ka higa. Moko kuom joma chuo mane ochopo e romono magin jopuonjre mag mbalariany wacho ni moko kuomgi osebedo gi dang'ni mar paro e kinde mokalo chien kaluwore kod pek mar ngima e mbalariany kod onge mar ng'at ma ginyalo wuoyo godo. Ne an gi agete mang'eny. Nawacho ni kadonjo kacha tadhi somo and then ne an gi araka mar loso gige na obed maber. Koro yudo ni kachopo kacha yudo ka weche opogore. Seche moko yudo ni wajoma chuo wan e skul kacha. Yudo kata ni inindo kech, yudo kata ni stress moko chami. Ng'ami nyalo pimo ne weche gi onge. An gi issue mar fees. To wach pesa mar fees no chanda. Anya wacho e ndalo mang'eny ahinya, e ndalo mathoth. To naduoga bed piny to nawe skul aparo. Ndalo moko nawe skul to gino no chando pacha. Frank Salvino Tieno ma en jagoro mar riwruogno wacho ni riwruogno en mar kelo kanyakla joma chuo mondo giyud kama ginyalo gole pachgi maonge luoro moramora. Ayudo ni rawere mang'eny wa bedo gi kinde ma tek nikech ka wadonge familia makwa to tek sana ne nyathi ma wuoyi mondo owach gino monyalo bedo ni chando pache. Koro watemo ni mondo wabed gi group kendo wabed gi platform moro ma nyithindo machuo nyalo wuoyo ma onge luoro kendo nyalo wacho gino mantiere chunye maonge to moramora ni ng'ato biro nene yo machielo. Wach makamano osir kod jahocho Lois mabende ojiwo joma chuo mondo bed gi osiep mangita maginyalo poro godo weche e kinde magin kod dang'ni mar paro. Ng'ato nyaka bedie kod ng'at mogenrego. Ng'at mogenrego monyalo wuoyogo, onyalo bedo osiep, onyalo bedo ng'ato ma ni anyuolani, onyalo bedo ng'at ming'eyo ni kod lony nikech aneno kinde mathoth joma chuo nyalo gona simu nikech koro ging'eyo ni nitie lony ma an go. Koro obedie gi ng'at moro ming'eyo ni kata kiwuoyogo to obro winji to weche gi ok bi wuok nikech achiel kuom gima kelo chandruok mang'eny en ni iwuoyo kod ng'ato to sana sana opek ne joma chuo. Kuwuoyo kod ng'ato tae wachno dhi wuok oko. Inyalo yudo ka ng'ano ok nochako wach makamano kendo. Jahocho Lois bende ojiwo joma chuo mamoko ma oseyudo konyruok mar ngima mar paro kowuok e hocho mondo wuog oko osir chuo wetegi e yudo kony kaachiel kod tieko akweda mar ni ng'ama dichuo koywak to oyom yoma. Koro inwang'o ka ji owuok jomo onwang'o konyruok kuom hocho kata kuom wuoyo gi ng'ato e yore mopogore opogore e dang' weche machando chunygi ko ginyalo wuok oko mondo giwach ni gini nitie konyruok ka to bro kelo gini bro kelo golo stigma kata golo buono weche mag wuoyo. Aparo ni koro mondo wawere gi weche machalo kamano mondo wang'e ni ywak kata mana pi wang' en gima owuok kuom lit ma nitiere to lit ni iwinjo gi joma chuo tiwinje kod joma mine. Kaka an owuon anya wacho ni guidance and counseling no ema gima nokonyo. To ka in gi shida kik ikan godo e chunyi, kik ibed godo e chunyi.